idwa duok wuodhe sirikal piny. The question manyaka ng'ato wachi ng'ama dhi rito pesa gi, because rito pesa go is another thing. Kaka wuone mano winjo wach mano financial advisor mar government owacho ni and he will not be a party to lies. So ana dwar mondo wachi ni sama wantiere go ni josiasa ma wan ge piny ka ok wachnwa adiera. They are using us to kagi se idhowa magi kalo kuma gidhiye to wigi wil kod joma nyoge idho. That is number 2. Number 3, mi penja sani. Poda dwaro mondo nyisi ni na wache this studio that day na bit kama nyaminwa Masio beteni. Ni king'iyo from the Old Testament okibitamo jolemo manindo gi serikal e utegi. To seche go bokibitamo jolemo mochung' oko makwero gik mang'owa maricho. Na lochu nukat pore chaka nukendo. So jopiny we wacho gichak winjane to un bende utimo investigative journalism. Ung'iane e kanisegi. Kik udhi kuonde moko madongo dongo nuwinjo ka wuono ng'ang'a lemo kama. Dwara ne urinte jolemo gi to wachango kuonde mamoko gi mondo winj gi wachango. So ana dwaro mondo wache ni nyaka samo wuoyo go ni the opposition and the ruling party have just dined together, now they are sleeping together and they have forgotten the populists. Haya, ero kamana jadolo kuom paro maleo okang' wakaw yuyo monego wakaw sani mar nitie chenro monego bed ni chake doho. Koro kwanyalo tieko yo mapiyo nitie ng'eto ma ichiwo ewi chikno mano mar omenda mabende ang'e ni kinde mabiro ang' wang'ad achiel kachiel kendo ang' wadhi e doho wawinja ne ng'eto makamano ma idhi bed ka igolo okinyi